kelo mo miluongo ni third force. Third force no en ng'agere. Eri wacho ni jomodongi to gin jomaricho. Maru maber ni en ng'a. Wuod jakach. Gima mora ni ikelo osiepna muogo mabor. To gima nyaka oganda luonge ni ndhandh mar odiem oserumo. Ndhandh mar odiem oserumo. Iwinjo ko gwelo social justice. Trevor, inga modhi school. Gik moganda wakale. Ki explain mana mar social justice. Bise winjo ko odiem ogolo pache e wechego. Iwinjo ko wacho na achiel kuom gik ma gitiyo ni en ratiro mar oganda. Rivayala nanu whistle blower mar Rivayala. Ka jakom omakre guru gitiyo kama. Bende no yudi justice mar Rivayala because I'm engaging him as a national leader. Because these are matters of national interest. Jenzi no negika. Be winje a member mar ODM party or within that hierarchy. Mose kele twakne yawa what demand for inquest. Ijogo mano negi weche mege Jenzi. Na Odhiambo. Moko wachi maber. Kata nyoro ka dong Raila no wacho gino joka. Ana jafuambo. Nyoro no wacho nango ni gimoro achiel manyaka koro tim nyaka kuong chul jite mano hinyore nyaka gitim compensation ne familia mano gima giwuoye. Wanyisi Trevor. Nitie wacho to nitie luwo wach. Jenzi no neg karango. No Jenzi oneg bukware odonje be babo dio kaw madokaw ben sirikal kendo koro puoyo ngama no negoa. So ere kaka inyalo bet ni puoyo janek tidwaro justice okuom janek. Okay. Un maru maber ni en nga. Wadhi adhi mbele matin. Maru maber no atemo galos about ukora mitiyogo itiyo kod some good words mondo mo bless go joluo. Mara also as a young person. Oh, wacho no de barabara. Trevor, do I need to convince anybody this country? I have not been in the trenches. Anasene no utendara. Exactly.